Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni oganda luo pod biro medo siro jatend piny William Ruto kendo onge pogruok moro amora manyalo bedo motelo ne yiero ma 2027. Mbadi nokone oganda luo mondo obed motang' gi josiasa moko masani seyo jatend piny ni tich otamo kokoni sirikal mar Broad-Based tiyo ne oganda jo Kenya ma jogo maseyo Ruto gin mana josiasa man kod ajenda mopogore. Mbadi mane loso e kinde nyasi mar choko omenda e skund primar ma Mikuyu e kar chung'o bura ma Suba South nokoni migao mare nosekelo lokruok ahinya to kaka ichwalo pok mag omenda ne counties kod kuonde chung'o od buche kokoni ODM biro medo tiyo gi UDA nyaka yiero mabiro. Joluo en Raila Amolo Odinga. And wabedo piny kendo wawuoyo kendo wanyise kendo embo nyisowa wang'eyo gima wadhi timo. By next year ubro neno kama wachiko ti to nyaka wati kanyakla gonjelogi. Onge yo machielo kendo. Nikech ng'ama wacho ni onjelogi ni onjelo ni tich otamo. Ito tich mane motame to lam tiloso Suba. Ibe wi konyi e dieri kiriwori gi jomoko. Malut supermarket ni tich otamo Ruto to Susan sani kowuok Abuya to ringe lam nyaka dalane. Ido tich mane motamo Ruto tuwinjo kanyisi ni Ruto omiyo ya thuolo. Omiyo ya tich momiyo thuolo masego sei ni ndara ni koro ningo jo World Bank okelie pesa. Ito kare ng'ama tich ne ok otamo ni en mane. Mondo kik wabed gi enemies mang'eny ka wadhi mbele. Nyaka wabed gi jok manie aina kom manyalo wacho wechegi tiwegi rum kuma wachgino. Kik wawuondre ni kuma wang'iyo 2032 2050 something go ni jomoko ok ng'igi. Ji ng'iyogi mang'eny and jomoko ng'iyogi gi intentions mabe ok beyo. Omiyo ka wapango kaka wadwa dhi nyime nyaka siri bed mang'eny molo miulo. Duol mochung' ne yiero pacho ka ABC oyango ni giseyudo kwayo mar dwaro ni mondo thich oko jood bura 4 e pacho ka. E twak gi jofwamb weche Mombasa, duolno motelne kod jakom Erastus Ethekon kata kamano okoni okang' ma gibiro kawo kotenore gi kwayo ma